odiochieng' ma kawuono ochal nade? Awinje yo makare Cleophas, mana kaka iwacho antiere e chuny boma ma Kisii, kendo odiochieng' ma kawuono chakre okinyi nyaka sema koro walose kod jopiny mae kaka weche chale e kaunti ma Kisii. Onge ng'anyo moro amora matimore e boma ni Cleophas chakre okinyi, ok waseneno kata jok mago firimbi kaka wasebedo kwaneno. Inyalo paro kaunti ma Kisii bende e kama mano jatend migawo ma koro sani nosechamo muma mano Migosi Ogamba bende wuoke, omiyo jo kaunti ma Kisii owacho ni nyaka koro sama koro chope ni gin gimiyo mana sirikal thuolo mar neno ni mondo gitiyo ne jopiny, ahinya ahinya tok kane jotend migepe mopogore opogore ochamo muma okinyi ma kawuono, kendo pok waneno ka koko omuoch. Ji mowasebedo ko walosogo jodak ma kaunti ni ma Kisii wacho ni gin nyaka sani girito mana gigo ma jotend migepe biro timo, kendo gidwa ni mondo gimi sirikal thuolo mar neno ni gitiyo ne jopiny. Omiyo giwacho ni ng'anyo manyicho osebedo ka timore okelo pogruok maduong', kendo koro sani ochopo kuma koro nyaka koro tije dhi nyime, jogo matimo ohala bende dhi nyime kod tijegi ma pile pile toka jotend migepe go nochamo muma. Kuma wantiere ni mae ndara mochimo ndara mowuok Kisii, boma ma Kisii kochimo Ogembo nyaka Kilgoris kama geche wuok godo, kendo kaka inyalo neno no en oler ahinya, onge ranyisi moro amora ni odiochieng' ma kawuono maandamano nyalo timore e boma ni ma Kisii. Ji dhi nyime kod tijegi ma pile pile, jo apiko inyalo neno gin tie kaka rombgi, kendo badama kora achwich koni bende ma en apaya mochimo mano kama iidhe geche madhi kuonde mopogore opogore, kata Kisii stage inyalo neno bende en ji dhi nyime kod ohala ma pile pile. Neno ka jogeche, jo apiko, jogo mauso gik mopogore opogore nyaka wuoch, jogo mauso lewni, weche dhi nyime e yo makare. Kata obedo ni ne nitiere kod luoro ni odiochieng' ma kawuono kaka ne gineno e mbui ni okinyi ma kawuono ng'anyo ne dhi kwako Kenya mangima, lakini kata kaka waneno no kaunti ma Kisii weche okwe. Gimomiyo kendo weche okwe kaunti ma Kisii, nitiere tuke madhi nyime mago mag Term 2 Secondary Schools Games ma bende dhi nyime, osebedo ka dhi nyime kuom wik achiel. Odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' ma koro tukego rumo ayanga. Omiyo ng'eny jo dak ma kaunti gi nitiere e alap mopogore opogore, mano Gusii Stadium, nitiere moko bende ma dhi nyime kod neno tukego e gwenge ma Mosocho, mano paw tuke ma Cardinal Otunga, kendo bende nitiere ji mang'eny mantiere e skul mar yawuoyi mano mar Kisii School ma bende tukego dhi nyime. Mopogore kod tukego bende nitiere e nyasi kata graduation bende madhi nyime e Kisii National Polytechnic, bende kanyo ne wasekale, ji ni kanyo ma tamre gi nono. Miyo kaunti ma Kisii weche dhi nyime kaka pile, kendo onge ng'anyo. Kapo ni ng'anyo ang' ne bedie seche mabiro kanyo ang' ne wanyisu Cleophas, lakini nyaka koro seche mochope gi dalili kata ranyisi moro amora e boma ma Kisii nyiso ni onge ng'anyo mang' ne timre, kendo wechewa manyien ma bang'e kanyo ang' ne nyisu kaka jopiny oloso kaluwore kod kwe ma imedo ne e boma ni ma Kisii. Giwacho ni gin kaka ne giseyudo mano jatend migawo mano mar somo Migosi Ogamba, girito ni mondo tich ochakre, kendo kapo ni ng'anyo biro bet, kaunti ni ma Kisii pod biro bedo mana kod kwe mana kaka ineno ni Cleophas. Kamano ang' nawegi kanyo, aduogo kendo kuomi studio Cleophas. Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno, lero makare. Kisii udich, kawuono udich kabisa, un gi graduation, un gi tuke, ng'anyo ema onge, ohala dhi mbele. Poch gi pak, med luonwa sigana moko bende matimore e kaunti ma Kisii.